through county government. Yes. Kawa weyo mago mtenge winjo kiwacho ni ginyalo kunyo bugni kendo jok mantiere kod ute mantiere kod mabati koro nyaka koro man kaka keto tangi kamoro wanyalo konyogi. Iwacho ni tenda riwruok mar jotije makeo pi untiere counties 40 kod 7 dute pacho kae. Nyiswa ni to bende chal mar pi, nok mar pi, onge mar pi e counties moko bende chal gi makaluo so en mana gwenge makaluo mar tabu ne kende oganda moko kaka Nyeri gine kocha gine wigot iparo nade gin be gi chando pi so oganda wa kende ma chando pi to wantie alora mar Lake Victoria. Lydia winjo kipenjo maber e pinywa mar Kaluo aparo ni nitie nyao moro mosebedo kuom wach tero pi machop to the doorstep mag consumers. Tabu ni kanye? Kama tabu nitie okowuok kuom jotich taparo ni the setup nikech most of kembe ma kworo pi gibedo owned kod county government 100%. Kiyudo alwora mar Kisumu wan gi kambi mar Kiwasko ma 100% owned by county government of Kisumu. To piping kata water infrastructure from the time manoketigi apani ngende isa apani kembe agitiyo gi piping manotim many years back. But apani yino en nyao mare sirkal mapiny manka nikech ok nok mar pi keche pi ke kao example kaka Kiwasko manigi o connect pi from Lake Victoria to kendo tap pi from Nandi Hills to gi area ne motime distribution mar pi to some extent Pogochobo to the percentage actually at least 85, what is in above 65%. To other areas, kembe kaka area one get come 14, Makoka team bedo duano be expanded or the production gipo ni pi omionya wachuni nyao mare the county government mondo or provide enough money for production and expansion mondo pio chof machigni kama idware to en kamano the same to our county no Homa Bay and the same to county Migori because source of P or kwano the problem one get enough P to capacity mare sambasa kito pigni mondo chofneji